manitiere sekta mar thieth achiel kuom sektas mantiere kod achiedh nade maduong' ahinya e pacho kae kalore kod ng'anyo ma kinde ka kinde mosebedo kwaneno jumbe auchiel ok en jumbe matin kata ok en ndalo matin ka osebedo e ndara kacha matiende ni chenro mag thieth ochung' kar tiendgi e ute thieth mago mag piny owacho. Kwayo mari debed nang'o odiochieng' ma kawuono ma ilemo ne piny Kenya kendo jatend piny ema otelo ne alam ma kamano? Erokamano koka nyawadwa ma jakom osewacho. Ber ka ji olemo to lemo gadieri kendo gimiwacho onego wach ka ji ni gadieri manyiso ni sani koka jatend piny osechung' ni otelo ne lemo ne onego bed ni okete gik mosawacho e tim mondo mi jok ma chandore nikech mi Kaisar gima mare. Yes, jo mayo UHC masani osebedo strike mar jumbe auchiel giri osebedo mang'eny moyongo jumbe auchiel nikech nochako February. Onego bed ni sani ong'eyo ni jogiri gin joma betiyo to onego bed ni ginwang'o gigegi ma gisebedo ka gitiyo negi nikech ng'enygi ok nyal nwang'o gik ma gigombo mondo mi gibed godo e ngimagi ka gisetok chiwo tich mane gisomo. Koro mane kwayo mondo kwa jatend piny ni koyie to yie ochope singo ma gin wuono ma giketo piny gindiko mondo mi ochop e yo makare mondo joyuech sigiri odog piny odhi othiedhe jotuo machandre dala. To kiwacho singo kapod antiere kuomi Ben Cliff, wang'eyo ni nondiku e tich mane higa mar 2020 kinde ma piny Kenya ne rakore kod midhusi makoch mano mar coronavirus, kendo wang'eyo ni kindeno jochiw thieth mane nitiere ong'ala manyime mano mar neno ni ukonyo jopiny e geng'o landruok mar tuono kaachiel kod konyo jogo manyalo bedo ni tuono nosemako. Kata kamano e kinde mane ondiku tich ne en winjruok mane uketo e kogu ma nyaka sani koro wacho ni higni 5 sirikal pod odagi chopo singo makamano? E higa mar 2020 kanondik ji e tich ne ji winjore ni tok higni 3 ne dhi miji orak mongirore ma mano e contract mane ji osain. To sama ji ne keto kogi e oragnieri ne orak mano biro sama ne rach mane Kenya ne dwaro jok mane nyalo dhawo. Sama ne odwa dhawo ni nwakawo tijni ka nong'eyo maber niya sani iri gik mang'eny nyalo bedo kethore. Koro nwadhi mondo nwadhi kony jowa mane nitie kamarach sana. Koro sama wasebedo kwatiyo wadhi kamaniri ne nitie gik manok wayudo machalo ka allowances magwa. Jowa mondik mongirore inwanga chamo pesa ma 50,000 moingo joma nondigi gi UHC gi nikech nwakawo tijni ka nwang'eyo ni machatija mang'o nwadhi ka gima dhi konyo. To toke no ero ne giso ni gidhi ndikowa e ndiko mongirore. Toke no ero weche chako wuok mar national government sirikal maduong' gi sirikal mapiny neonge winjruok. Public Service Commission ondiko koni eri onego bed ni jogi ikete ndiko mongirore, lakini kiduogo koni te ywa koni gi ywa koni. Kano gik mbele kanyo nochako yie mondo mino extend contract kano ong'eyo maber ni gidhi wuoyo e kind national government, county government and PSC mondo mi waduogi wati koka jowete watiyo mondo wanwang'e ohala matijwa. But arindal no nyaka kawuono pod onge ng'at mosebedo piny mowacho weche gieri. To kendo kwaluwo maber non ka senators matiyo to kod MPs gi governors ochung' kodwa ka giwacho maber ni jogi nobiro samarach kendo giketo ngima. Ndalo go nitie jowa motho e iye kanyo eri non ka nyaka sani wan gi jowa 45 mosalalo ngimagi. Ginwang'o aheri margi nikech nokondegi ndiko mongirore. Jogieri salary msachgi gichamo 1/3 mar pesa ma joma ndik mongirore chamo. Ok wang'eyo ni jogi magiweyo chien nyithindgi magiweyo nikech gin gi nyithindo gin gi minegi giwe machalo nade to nyithindo gi chopo kanye. Koro wan kama wantie ni ng'anyo maro nieri pod wang'eyo ni pod dhi mbele. Kendo dhi mbele ne nieri gima biro golowa iye ka en kupon osechop kodwa gima wadwaro ma en omiwa barupe mar ndiko mongirore to kendo komiwa pesawa mar gratuity. Kadwa ketwa ka odipo